Mana kamano nyakwara Ramogi Juang dakika 15 toka saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar Mbaka Oromo machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar okinyi. Akawa chako chenro mar Mbaka Oromo wakuongo chako kod chal mar Fwambo. Mago weche manyien mabende reporters magwa luono machiegni e kor gwenge duto mapacho kai. Weche manyien mabende biro yudo e wechewa manyien duto matimore odiochieng' makawuono kata wabiro keloni odiochieng' makawuono. Akawa chako kod chal mar Fwambo, wachako kod weche matimore e aluora mag counties. Wakawa chako kod county mokwongo, wachako kod county ma Kisumu. E county ma Kisumu mana kaka seng'isi bende odiochieng' manyoro ikruok mar romo mar 9 mar Afri Cities Summit timore e county ma Kisumu. Romo makamano biro timore e kind tarik 17 nyaka tarik 21 mano dwe mar 5 higani. Romo makamano jokanyo e county ma Kisumu osechako keto ikruoge maka kod kacha mar neno ni romo makamano obiro otimore e yo makare kendo maonge ng'ikruok amora. Ka wadhi e wach machielo mapodi timore e county kata ka wadhi e county no ma Homa Bay. A county ma Homa Bay odiochieng' makawuono familia mathoth odong' maonge kar jot. Wagoyo mos ahinya kaluwore ni ma inena mano timore odiochieng' manyoro e county ma Homa Bay. Wach ma bende reporter marwa e county ma Homa Bay kocha luonwa e yo makare en ni familia mathoth odong' maonge kar jot atok masira mar mach nowang'o udi mathoth e kar dak ma Sofia mayudore Homa Bay town. Wacha makamano reporter marwa e county ma Homa Bay kocha mano Alia Beach biro luonwa machiegni kendo biro nyisowa ang'o mano kelo masira makamano to mwandu manengo gi deroma adi okethore e masira makamano. Ka wadhi e wach matimore e county machielo, ka wadhi e county no ma Migori. County ma Migori odiochieng' makawuono reporter marwa e county ma Migori rangonwa chal mar donjo e klas 9 kaluwore ni jopuonjre ma yando timo penj mar KCPE e skunde mopogore opogore e pacho kaendi osebedo mano kochakore odiochieng' manyoro ne gibedo ka gidonjo e skunde mag sekondar mopogore opogore. Wach makamano reporter marwa e county ma Migori podi biro medo luonwa e yo makare kendo wabiro kelo ni kuku kod tiendgi kaluwore ni nitiere jonyuol moko ma bende nyochwalo ywak margi ka giwacho ni ponono podi gionge kod pesa mar tero nyithinde skul. Kata kamano jonyuol makamago nitiere skunde ma bende nomiyo gi thuolo mar mondo mi gimed ikore yo makare e kinde magitero nyithindgi e skul. Wach machielo ma bende timore ka wadhi e wach matimore e boma ma Nairobi kae odiochieng' makawuono. E boma ma Nairobi odiochieng' makawuono duol mochung'ne keyo yedhe thieth gige thieth kaachiel kod yedhe e ute thieth duto mapacho kaendi odiochieng' makawuono biro chiwo ler e wi lokruoge matimore e duol makamano kaluwore ni duol mar KEMSA osebedo kod ng'ikruok maka kod kacha. Kata kamano odiochieng' makawuono gibiro chiwo ler e wi chenro machalo kamano ka chenro makamano biro timore e apisi mar KEMSA mayudore e Mbakasi. Moko kuom jotelo ma bende biro bedo e romo makamano oriwo jakom mar board mar KEMSA mano Mary Chao Mwadine, CEO mar KEMSA mano John Kabuchi, jakom committee mar KEMSA mano Captain Retired Lawrence Wahome e kin jotelo mamoko mathoth ma bende biro romo kata biro riwore e romo makamano. E wach machielo ma bende timore e county ma Kisumu odiochieng' makawuono riwruogno mar Ecumenical Center for Peace and Justice kotudore kod riwruogno mar Hans Seidel Foundation odiochieng' makawuono sidho bugno en mar kura mari en ting' mari kata your vote your responsibility. Gino mabende gibiro tiyo godo e tiego jopiny ahinya to sani mabende piny Kenya ochomo yiero maduong' mabende biro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Nyakwara Ramogi Juang mago mana moko kuom weche mabende reporters magwa biro luonwa machiegni e kinde kata biro luonwa e kor gwenge mapacho kaendi kendo weche makamago wabiro kelo ni kuku kod tiendgi e kinde ma wayudogi e weche manyien mago kochakore weche manyien mag migago kagi kacha ang'ich welo kod oimore odiochieng' makawuono. Atoka wadhi e wechego matimore
Citizen Digital App. Kaka pile nyakwa Ramogi Ajuang wang'isi ni Citizen Digital App en mar kambi tudruok marwa mar Royal Media Services. Ka intiere kod simbi mara smartphone, idhi mane Citizen Digital App kacha, kati dhie Play Store, i-download Citizen Digital App. Kaluwore ni Citizen Digital App kacha, eminyalo yudo weche duto manyien kama gituche kamoro amora ma intiere. Mana kaka pile ka wachako kod election countdown Citizen Digital App, odong ndalo 95 seche 14 dakika 35 kod nyiriri mabende dhi mapiyo ahinya, mano motelo ne yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Ka wachako kod wach mokwongo mabende timore Citizen Digital App okinyi makawuono, wach mokwongo mabende timore kae, amana kinyalo neno, sani koro nitiere jotelo moko masani kinyalo neno kako ondik kanyo gi dho ngere. Ondik ni it is not late to be right, to do the right thing. Mano Jubilee kaachiel kod ODM. Sani koro gidwaro ni jalup jatend piny Kenya mano William Ruto mar mondo mi ogwe tao. Wach makama ni bende owach kod jagoro mar Jubilee mano Jeremiah Kioni. Kinyalo mana ng'iyo kanyo mago jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Sani koro ging'iso jalup jatend piny Kenya mano William Ruto mar mondo mi ogwe tao. Aka bende jagoro mar Jubilee mano Jeremiah Kioni statement mabende nogolo odiochieng' manyoro. Sani koro ng'iso jalup jatend piny Kenya mar mondo mi owe timo wechego mabende otimo kendo ogwe tao. Parni odiochieng' mabende piny Kenya ne hingo odiochieng' jotiche pacho kaendi, jatend piny Kenya mano moluor Uhuru Kenyatta bende nowuok oko kong'iso jalupne William Ruto mar mondo mi ogwe tao. Weche makamagi kata report makamae kidhi Citizen Digital App kacha ibiro yudo kuku kod tiende. Wach machielo mabende nitiere Citizen Digital App odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono, Gavana ma Kisumu mano Ngire Anyang' Nyong'o sani koro dwaro ni skunde moko mabende yudore chuny boma ma Kisumu mar mondo mi ogol kanyo kata otera kuonde mamoko. Akwenyalo ng'iyo ma en kaluwore kod report mabende nowacho odiochieng' manyoro kinde mane ntiere boma ma Nairobi kae. Ngire Anyang' Nyong'o sani koro wacho ni skunde ma kamago kata kuonde mopogore pogore oriwo nyaka osuptal no mar Kisumu County Hospital. Sani koro giwacho ni osuptal kaachiel kod sikundi yawuoyi mar Kisumu Boys gin moko kuom skunde mabende obet chuny boma ma Kisumu, kama bende kolok kuonde mag timo ohala to nyalo kelo ohala maduong' ahinya ne jodaka county ma Kisumu. Mane momiyo koro dwaro ni kawang'iyo kata odwaro ni skul no mar yawuoyi ma Kisumu Boys kaachiel kod skund nyiri mar Kisumu Girls ogol kanyo kendo tere gwengego mag Kibos mar mondo mi kuonde ma skunde go yande nitiere oloka kanyo manyalo konyo kelo yuto maber kata nyalo konyo ting'o malo uchumi mar boma ma Kisumu. Bende dwaro ni od thieth mar Kisumu County Hospital onywandi kanyakla kod od thiethno mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mondo bed kumoro achiel. Kaeto kuma od thiethno ne nitiere bende olok kar timo ohala manyalo kelo yuto maber ne county ma Kisumu. Wach machielo mabende wanyalo ng'iyo Citizen Digital App kae, duol mochung'ne wechego mag thieth piny ngima mano World Health Organization asani koro wacho ni nitiere 2 Omicron subvariants masani koro nyalo miyo keruok Omicron, mano 2 Omicron subvariants mabende nitiere pinyno mar South Africa kata Afrika ma milambo. Akagi wacho ni kaluwore kod keruok mar kidono mar Omicron nyalo medo kwan mar jogo mantiere kod tuono mar COVID-19 kata kido mar Omicron mar COVID-19 pinyno mar South Africa. Wach makama bende nyalo mana donjo Citizen Digital App kacha mar mondo mi some ing'e kuku kod tiende. Parni piny Kenya kae kata obedo ni sirikal nosembeko tol chikego mageng'o gamo tuono mar COVID-19, jopiny nyaka podi beda kicha. Jogo mapok oyudo chanjo mar COVID-19 ne ni wuok oko iyudo chanjo ni mar COVID-19 mar mondo mi kik iyud tuo makamano. Akawadhi weche ma trend Twitter odiochieng' makawuono, johera mag tuke mag adhula odiochieng' manyoro no tugi tugono mar semi-finals, tugo manotugi kind clubs mag Real Madrid kaachiel kod Man City. Real Madrid noloyo Man City
gonde 3-1. Johera mag adhula ng'eyo ni jo Man City sani chunygi lit. Kata kamano an aja Arsenal, koro kolo Man City to pod amor ahinya. Kata kamano gino manyalo bedo ni kata nyalo lombo wang' ji e tugo machalo kamae. Apar ni e tielo mokwongo mag nus finals mag tukego mag Champions League, Man City noyombo mano Real Madrid gonde 4-3. To koro odiochieng' manyoro e tukego kata tielo mar ariyo mar nus finals mag tuke makamago, Real Madrid ema koro noloyo Man City gonde 3-1. Mano koro nyiso ni Liverpool biro rakore kod Real Madrid e tielo mogik kata finals mag tuke mag Champions League mabendi biro tugi e boma ma Paris. Mana kaka ing'iyo kaka pile anyisi ni ka tuke mag adhula tugi to johera mag adhula wuok oko e Twitter kacha ka gin kod mor ahinya e chunygi. Wach machielo mabende aneno ka trend e Twitter kae en wachno mar Yaya Toure. Mano Yaya Toure, agent mar Yaya Toure sani koro lieko ni nitiere kaka Yaya Toure no kasa kata nokuong'o. Mano nokuong'o Pep Guardiola. Mane gimomiyo sani koro ok giyombo e tugono mar Champions League. Kata kamano magi mana weche maliekore, giluongo ni mano African curse. Kata kuong' mabende owuok e pinyno mar Afrika masani koro nyalo bedo ni luwo Pep Guardiola. Mane gimomiyo ok giyombo e tuke makamago. Nyakoro Ramogi Ajuang magi mana moko kuom gigo mabende trend kaka johera mag adhula. Ng'eni koro sani ji rito ahinya tugono e kind Liverpool kod Real Madrid mago finals mag tuke mag Champions League. Bende mana king'iyo magi mana moko kuom gigo mabende trend kae, ineno ka Yaya Toure trend kanyo, Paris trend, Pep Guardiola, Kalonzo bende podi trend. Kidhi e Twitter kacha inyalo ng'iyo weche mopogore opogore mabende trend odiochieng' makawuono. Nyakoro Ramogi Ajuang gi kanye mwachopo godo e giko mar Chal mar Fwambo odiochieng' makawuono. Kata kamano chenro mar Mbaka Oromo podi dhi nyime. Tok yweyo matin nyawadwa Sharon Ong'aw biro duogo kod twak mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo, twak motudore kod dak mar jopuonjre. Wako yweyo matin kaeto waduogo kod twak machalo kamano. Kik idhi mabor.